Aduoko ne Nyasaye maduong' erokamano mochiwo thuolo mondo awuo e wachne mondikie Muma. Nyinga gin Bishop Samuel Marocho Ogola, aja Asembo Kanyakala. Kidhi Bondo tiloro Ajigo, ang'a mowar. Ruoth oketo ting'ni e chunya mondo ayal wach noganda manena e TV mar Lolwe. Nyasaye ogwedhi jawinjo kendo in janeno. Adwa nasom e Ruodhi mokwongo 18 matindo 41. Muma wacho kama: Koro Elija nowacho ni Ahab niya, Dhi ichiem kendo imethi, nikech awinjo ka koth mor matek. Ahab nodhi motimo kamano. To Elija nodhi moidho ewi got Karmel. Nogoyo chonge piny koketo wiye e kind chongene. Nowacho ni jatije ni, Dhi ewi got, ing'i yo nam. Jalo nodhi mong'icho, mi nodwoke niya, Ok aneno gimoro. Elija nowachone ni, Dog dibiriyo. Kane oduogo ewi got mar abiriyo, nowacho niya, Koro aneno kor polo matin ka lwet dhano kawuok e nam. Eka Elija nowachone ni, Dhi inyis Ahab ni mondo oik geche apako Nyasaye maduong' kendo olor mwalo nimar dimo ka chuny koth ogoye. Ago ne Nyasaye maduong' erokamano mochiwo thuolo sani. Adwa nawuoye e hono maduong' ma Nyasaye otimo kod janabi Elija. Elija kaka ing'eyo e kinde ma noyalo kata kinde ma nokoro wach kata kinde ma nofulo pach Nyasaye kong'iso ji momiyo niluonge ni janabi nothoro bedo ka en kende ka ok owinjo nabi mamoko. Notiyo kende e higano mae to gik ni koro tudruok manie kinde gi wach mane en go ne en wach ma koro kalo miruka mag gweng' gi chife to chopo kuom ker mar piny mane orito piny kindeno miluongo ni Ahab. Ahab thothne ne ok otiyo malong'o kaka Nyasaye ne dwaro. Aparo ni ng'e nyaka chiege miluongo ni Jezebel. Gin joma ne gore gi Nyasach Israel, bedo ni noja Israel kamano. To adwa nawachni wach moro mondo iwinja e yo maler. Ni nochuno Nyasaye manie polo omak koth kuom higni adek ka koth ok chwe. Elija janabi thoth weche ma nowacho e dhoge ma ruoth ne miye ne nigi teko kendo ne gitimre kaka nowacho. Timbe jo-Israel mamono gi wich teko gi tamruok mako chik gi timo chik nomiyo Nyasaye ong'anyo moringo jo-Israel. To kaka ibe ing'eyo ni onge gima nyalo betie piny maber ka koth onge. Cham inyalo yud ka cham mipuro ok chiegi, kata ipidhe e lowo ok onyal ti. Dhok mineno ipidho mi miyang'ogi kata diek gi rombe ka koth onge kaka gidongo onge gima ginyalo modho onge kendo gidongo ka gin joma dhok modhero. Wathoro nenogi pile e TV ka moko ibiro kendo iwacho ni dher ng'ane ogo kor. Kinde ma dhok go kor gin kinde ma piny otwo mogo sidai eh? Gin kinde ma kiwuotho e ndara tineno ka ndara chal ka gima dumiro. Ne chal kamano piny Israel, geno nolal ma geno onge. Kendo ji ne ywak to ji ne tho. Natudo gino gi kech mane kecho e kinde mag Elisha bende. Nodhi kamano to chieng' moro kaka janabi ne en achiel ma ji ong'eyo nyaka Ahab ne jadhi ire mondo okor weche mabeyo ni Ahab koluwore gi pinye morito. Ne ka Ahab odhi ire to Elija nodimbo ne wach ni koro higni adek taneno koserumo Ahab mane mirimb Nyasaye otiye jo-Israel ang'inya ma nyithindo nyaka joma dongo tho ma nyaka mon gi chwo bende otho ma kargi olal eh? Aneno kawuono ka ji ang' nonyier to Ahab ne ok oyie nikech adiera gima oseka higni adek higni adek ok dweche adek higni tiende ni dweche 12 orumo mochako med 12 mochako med 12 osiepna kata yien mane ng'ich ne nyaka two kata obed yago eh? Kata obed yien ma rito otimo tiep, kata obed oboke mar obinju, osetwo modong' yien, kata obed alode manie e puodho, kata obed rabuon ma ite otimo ganjo, osetwo ma kanyo onge. En piny motwo matatata, piny maonge geno, kata kute mawuotho e lowo mogeno chamo gik maringo e kore malo Be dwaro mana kuma pi nitie nikech bang'e kosechiemo to dwonde nyalo two modwar pigno. Ne onge ne inyalo rad gi kute kotho gik mag bungu male machalo jowi eh? Chalo nyaka mbidhi le mag bungu mibe ing'eyo liek ni inyalo yud kogore ka yokre ka tiendegi ochimo malo. Jo-Israel ne inyalo yud ka ringregi odong' e thim nikech kech. To Nyasaye ma ok tiek joge ma jo-Ruma noduogo ni jo-Israel monyiso Elija gima biro timore. To Elija nikech ne en wach ma ok mar ng'at achiel Ne en wach momako Israel mangima. Nochune mondo odwar ruodh Israel miluongo ni Ahab, president e kindeno. Noketo Ahab piny moko ni winji. Nyasaye joruma, Nyasach ng'wono, Nyasach Ibrahim kwara, Nyasach Isaka gi Jakobo. Kawuono koth biro chwe maduong'. Kaw geteni Eh? Ai ka koth biro goyi. Koth biro motimo liudu. Eh? Koth dwa chwe mong'eche madere. Koth dwa chwe mapok onega. Abno ok oyie. Penjre gi chunye nomera. Elija ijanabi. To kata ka go wang'a e polo, ok ane gima dimi koth chwe. Ok ane rumbi, ok ane boche polo mar otenge. Eh? Kang'iyo polo ok ane kama ogo kidai kidai manyiso ni koth nyalo chwe. To ibe kore kiwacho nakaw giga aketie kanyna geche nachago wuoth adhiyo ni koth biro goya. Elija Ok afuwa ng'ama riek an ruoth. Elija nokoni sawa. Bed kanyo. Wach osea e polo ni koth biro chwe mapek. Oula biro mol. Aoche mane oduono biro bedo gi pi mamol. Nembe eh? Ibiro neno ka pi opong'ogi. Dakikano to Elija nokoni jatije, winji, dhi ane wi got malo, got Karmel, ing'i ane gima timore e area. Ka wang'i ochimo polo, jacha noduogo wach, ok aneno, polo ler, manyiso ni koth onge. Elija nokone ni winji, Chak idog dibiriyo. Idhi tiduogo. Idhi tiduogo. To kaka ing'e ni abiriyo, mane wad mar warruok, mar chang, mar onu, kama ineni abiriyo, nyiso ni chandruok ogigi kanyo. Ji yweyo e gin odiechieng' mar abiriyo. Iluongo ni Sabato, odiechieng' yweyo. Oh, Naman ka dhoho omako to Elisha osiemone lutruok e pig cha ndalo abiriyo abiriyo yweyo. Aneno ka Elija okone jatije niya, dhi e got dibiriyo. Sama nodhi mar abiriyo, to neno rumbi maduong' mar boche polo kothiewo kamoro matin. Dalili moro matin ochako neno e polo malo to neno gima wuok e nam ka lwedo. Apako Nyasaye maduong' mar yuoro. To duoko wach ni Elija gimoneno. To Elija okone ni winji kata Ahab wiye tek oonge yie ni Nyasaye ma ono nitie. Nyasach nyalo, Nyasach nditi. Nyasach rang'isi. Jal mochwe koth ong'eyo oro to ong'eyo nyaka chiri. Dhi wachne kodeko ka ok oa ka piyo koth biro kuodo wiye gi gechene biro goye ma pache yawre. Dhi wachne odar piyo dhiyo. Nodwok wach niya, Nyasach ono Nyasach nditi. Polo nochako ikore. Yembe ma masawa norado gi yembe ma milambo to ogolo yembe ma nyandwat to orado gi yembe ma imbo. Koth nochokore ka teko mar Jehova loso koth kawuokie e polo marateng'. Boche polo noungre kanyachiel ka miwafu gi were mar Nyasaye oketogi ka gichomre piny Israel tir. To dakika matin koth nochwe moyudo Ahab gi gechene kanyo. Chieng'ono Ahab nofwenyo Nyasach hono mar Israel. Sama wuoyeni ang'eyo nitie ngima jomoko mosetwo matek tek maonge pi gidak gi oro ngima gi onge geno kata osomo to neno geno onge owetene mane onyuolego mane osomo mbelene bende okwamo ngima dala gi kanyo otwo ta gima ber malimbo minyalo wuoye kata ipuoyo onge. Ing'iyo joma dongo ywak, nyithindo ywak, nyiri modhi tedo ywak, chwo mokendo dalano ywak, onge ng'ama nyiero. Dala ywak, dala kun, dala chandruok, dala masira, dala motwo ta, onge ng'ama konyo wadgi. Dhano dhier sikutu momewo okony jomodhier dala mochamo nyoni e tielo dala maonge nyinge otwo ta gima ber matiyo onge wow joma onyuol e dalano kang'iyo malo onge gima gineno ka koth moro ka kodh hawi ka kodh ng'wono ka kodh chang ka kodh hono ka ging'iyo malo piny otwo onge geno joma thoe mang'eny joma ringo ng'eny moko ringo modhi e shopping center modhi opango ute matindo ni dala onge koth dala kama wayo tuo biro nego nyithinde biro nego dhako oringo dhi opango oko dala nora onge ng'ama dakie king'iyo dayo onge yie jodalano onge geno ka nyako dhi tedo tieko higni 10 ka gima ywaye mondo oduogi e dala ni onge. Dala chung' dala ywak. Joma oa e dalano kirado go e ndara chwado lwetgi to ywak. Penjore niya, nabedo nadi? Dalawa ang'o motimo? Ang'o ma notimo dalawa? Adiera malo king'iyo, onge geno, onge koth, piny otwo marach. Ubed jomosomo, pinygi otwo, nyiri motedo, pinygi otwo, nyithindo madhi sikul, pinygi otwo, ohala kochaki, ohala otwo, obed keny madalano, nyiri motedo ywak te, onge ng'ama winjo maber. To ndiki niya, Elija janabi nooro jatichne modhi e got, got Karmel. Sama nodhi to yudo ka onge adier. Abende kang'iyo dalau gi dalani gi od meru onge geno, otwo ta, kata dhogi tek, kata ijayalo, kata ijapuonj kanisa, kata in min kanisa, kata in mama assembly, arang'e ane ere geno kamiae odi midake ere geno jalni nodhi mong'iyo polo okone Elija niya janabi onego idag aming'a ok aneno gima nyiso ni koth nitie Elija gi sauti mar polo maromiye nowachone niya dog dibiriyo iduogna ripot sama nodok mar abiriyo oneno gima tin kotudre gi nam ibed ni ng'eyo koth magowa pige wuok e nam noneno oduoko ni Elija Elija okoni jacha okoni Ahab kaw gecheni dhi geno nitie aseneno polo geno nitie kata in mama aseneno rumbi matin mar geno kanie polo kochimo dalani tir ochimo odi tir nyithindi mineno norargo mineno ni onge genogo aneno geno kodh geno dwa chwe koth dwa ting'o gi malo gik ma nyocha otho dalani ma nyocha chunygi gudo nyasaye dwa miyo muya nyasaye dwa chiwo ngima adwari ni winja tinena be ineno ko mar gweth mochimo odi tir apenji nyako be ineno koth kochung' e wi dalau ochung' e wi odi ochung' e sombi kodh ng'uono diwachwe kawuono sama koth ochwe dalano manyocha ni piny chako ting're malo mbele wasike dala manyocha gimichame onge ji loso menyu ma gik michamo dala manyocha sikul onge ka kodh polo chwe maber nyithindo a e mbalariany gi digri madongo ka koth ochwe maber e dalani dala manyocha onge dhiang' oche chako nyombo dhok ichako twe ka koth ochwe maber dala manyocha onge puodho mana anyuolo mayo te modong' ka onge go ka koth ochwe maber puothe mabiro adwaro dhako kata dichuo adwaro nyako kata wuoyi mawacho na diera dalawa ni Osebudhe chong. Osetuo kururu. Osekoso pi. Osekoso koth. Odwa. Od mama Nyaginera. Osebedo ka onge gima ber. Osebedo ka ji ywak pile pi wang'gi chwer. Ji ywak te. Adiera king'iyo dalau dalau okwamo dalau odong' chong. Odong' nyamwasi odong' kende e kor gweng'. Gima nyak e dalau gin ma wasumbni. Emiyudo ka nyak e dalau. Mer be gi mer. Anyuola kong'iyo gi onge geno. Imayi lowo. Kojok to uso 20,000 eka 4. Ous nyaka kamogede. Dalano king'iyo koth onge osiepna. Otuo gima gir geno onge. Yawuoyi tho gi tho ka onge mon. Mano wach mondikni gi kanyo. Dalano otuo ta. Wagogni. Onge geno. Apenji. Awinjo ka rumbi oseiko. Kodh Nyasaye oseikore. Awinjo ka rumbi osechimo dalano. Ochung' e dier pacho tir. Orateng' oting'o koth. Oserado gi yembe te. Oseloso koth. Dalano ibiro luong ni mogwedhi. Odino ibiro luong ni mogwedhi. Kata ionge nyathi. Oseyanyi ni lur. Awinjo dalili. Awinjo gima gwecho. Ei kanyo. Ibiro luongi ni min achieng'. We ywak. Kata ilwar. Gi ndulme pile. Ineno kichiegni tho. Oro. Kod chong. Gi tuo mar piny. Omako pachi gi wiyi. Kineno pi moro. Iwacho ni mada tho e pigni. Osesandra gi ming'a. Mano onge dwoko. Kik itim mano. Oseng'iyo polo. Oseganjo. Changni. Dwa biro ma onge ng'ama geng'o. Kata obed got mochung' e mbeleni. Nyasaye biro loke. Mochal nyiroye. Moringi e mbeleni. We ng'iyo gima ji osewacho. We ng'iyo ndalo ma gino osekadho kodi. Nyasachwa biro dakika mogik. Jo-Israel noneno oro kuom higni 3. Nyasaye nokelo koth. Awinjo kodhno. Awinjo polo kamor. Dichwo bed tayari. Dhako be tayari. Nyako be tayari. Awinjo ka polo mar Nyasaye mor. Awinjo komor. Awinjo ng'wono. Moselokre mochimo odu tir. Dwach yie. We bedo gi doubt kaka Ahab. Los yie. Wach ni koth. Kawuono kachwe. Abiro ikora. Kodh Nyasaye dwaro ng'ama oseikore. Ng'ama oseikore. Wacho nasetuo. Kodhni ema changa. Sama wuoye koth, ok awuoye koth machwe ma kawaida ming'eyo. Awuoye loch Nyasaye. Awuoye duong' mare gi nyalone. Awuoye tekone. Awuoye gik minyalo timo. Nyasaye mager gi gik maricho matimo dhano. Oger gi tuo. Oger gi dhier. Oger gi ng'ama dwaro to suwo. Oger gi dhako ma onge nyathi. Oger gi lurno. Chuny mar sigete. Oger go. Oger gi wich mabero. Ober gi neko. Oger gi ura. Oger gi achaya. Oger gi ng'ama ithiro. Oger gi joma thirigo. Nyasaye dwaro nwa tim maber. Dwaro nwa ngima maber. Dwaro nwa chang. Awinjo koth mar chang kosebedo. Osedudo e polo ji nene. Omako gode mag Karmel. Omako gode mag Sinai. Omako gode mopogore. Gode moluoro dala wuo omako. Chak neno ng'wono. Chak neno ng'wono. Ywa ng'wono. Dwa lwar koa e polo. Kama wueni. Onge dok chien. Isethirno moromo. Chok muya. To wachna thirno mogik. Ok achak athirno kendo. Abiro muomo kadhi. Jodala odagi kata oyie. Osiepe odagi kata oyie. Jolema odagi kata oyie. Kodh polo nyaka konya. Apako Nyasaye maduong' mar yuoro manditi. Adwaro alam ni dalani. Mosetuo mosebedo e chong. Adwaro alam ni odi. Adwaro alam ni ngimani. Adiera motuo ma gima ber mineno malothie onge. Riaria badi kochimo TV tir. Awinjo ka miwafu gi loch polo oseuma. Nyasaye. Nyasach Elija. Nyasach Elisha. Nyasach Odo, Nyasach Didi. Mama no. Wuora no. Kijana no gi nyako no. Mosebedo kadak e ngima motuo. Maonge gima oneno e ngimane. Oonge geno kuom gima oneno. Kodhi ang'eyo nosedudo. We ochwe ngimane. Gik moneno ni ok nyalre. Ochak bedo manyalre. Gik ma onge dala gi kanyo. Ma onge ode. Ma onge ngimane. Ochak losore. Nikech aseneno ruoth. Ka polo oseikore matin. Nyasachwa, timne ono. Timne dhakono ono. Ting'e malo. Miye nying manyien e anyuolane, e jirande, e lembe. Losne yo kodh hawi gi mar ng'wono ochwe ngimane. Apako Ruoth maduong'. Nyasaye, parna chiega Marcelina piyo maroche kanie piny Kabiria. Nyasaye, parna Kelvin kanie piny Kibira. Parna Shadrack wuod Gem. Parna Alfred. Parna Nyasembo. Nyasaye maduong'. Parna Lilian Anyango kanie piny Kibira e piny Baraks. Nyasaye maduong'. Parna jolweny. Nyasaye nikech intie. Parna mos kanie piny Mutindwa. Nyasaye tim yono. Parie kanisa mar The Finished Work at Calvary. Kanie piny Kibira gi Kenya mangima. Alami Ruoth kan gi yie ni setimo e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Kidwara mondo iyud alam ni Nyasaye e wach moro amora momaki, obed wach lemo, obed lweny, obed jochiende mori machalo mag jin machiyi, obed lweny ma in go kar tich, kata ma in go e ngimani, kata idwaro ono moro, ma en namba ma mondo igoye, to abiro tudre kodi, abiro lamoni. Kata idwaro ni ibi e kanisa kama yale, to namba ni emigoyo 07 400 87 57 5. Anuoyo 07 400 87 57 5. Mane namba na nyinga gin Samuel Maroche Ogola. An bishop e din maluongo nyinge no. Kanisa ni Kibera. Aonge kod wach. Nyasaye mondo ogwedhi. Shalom, shalom, shalom.